Basi agone Nyasaye erokamano okinyi masani moloso thuolo mondo warad kodi e yor yamo, jahera mar Lolwe TV. Iluonga Reverend Taibu Ouko, wuod Nyakach kamoro Kandaria. Nyasaye otimona ng'uono mar warruok, chang kod pong' gi teko mar maler. Okinyi ni Ruoth okela mondo walalre kuom wach mondiki. O adwa nasom e kitabu mar Ruodhi mar ariyo. Abiro somo achiel e buk mar Ruodhi mar ariyo. Abiro somo achiel. Mumb Nyasaye wacho niya, Chieng' moro dhako moro ma chi liel ma chwore ne achiel kuom oganda jonabi notero ywak ir Elisha kowachone ni, Chwora osetho Kendo ing'eyo kaka ne en ng'at ma oluoro Nyasaye, to jabendho osebiro mondo okaw nyithinda ariyo olok wasumbe. A walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye ma ok lo, ija adiera Ruodh Israel, okinyi ni isetimo mondo abed tung' ne oganda mobedo piny mondo giwinj kuom wachni. Onge machielo mak mana in. In chakruok, in e giko. Iluongi Alfa, in Omega, yud duong' miromogo. Ka malaika magi go kodwa kambi, iyaw chuny jowinjo Nyasaye, iyaw nyaka pachgi Nyasaye ka giwinjo wachni. Duong' gi pak oduogni okinyini. Nikech walamo kwa yie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, mana kaka awacho mokwongo, iluonga Reverend Taibu Ouko, awuod Nyakach Kandaria. An e piny Nairobi ka, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. Okinyi Ruoth oseketo wach piny ma wadwa ni wapuonjre e dakika manok, then wabiro lamo Nyasaye. O, e kitabu masomo mar Ruodhi mar ariyo ang'wen matindo tindo achiel wacho ni e kinde Muma ka piny Nyasaye noketo piny e lwet jobura kendo jobura notemo tayo piny gi rieko mane ginyalo bedogo. O kata kamano, o nitie kama jobura notunde kod piny ma piny ne otamogi tayo nikech nitie weche mapek mane tamogi kaka gitim. Ah, okinyini wabiro wuoyo e weche mag Jehova moketi piny to oketa piny mondo wawinj kuome kawuono ni gi chieng' Sabato. Ang'eyo ni oganda moko ikore dwa dhi e Sabato, moko be ikore dwa dhi e tije. Kawe thuoloni manok mondo iwinj kuom wach ma Ruoth okelo gokinyi ne in kod an. O, nyadi mang'eny wach Nyasaye o, opim kod koth ma a malo to ok we piny ka ok obedo mang'ich. Ang'eyo ni kata okinyni wach ma Ruoth oseketo e chunya mondo awuogo kodi, a, onyalo bedo koth ne chuny mane nigi kech gi riyo, ne paro mane osebayo mabor, man gi stress ma iyudi ka ichak iyudo fwenyruok manyien kata paro manyien manyalo miyo igo ong'ala machielo. O, e kinde mane jo-Israel ne nie twech, Nyasaye nogologi bat morie mar chuma mar teko e lwet Farao. To piny noket e lwet jobura. Jobura nota piny, kata kamano piny nobalo kodgi. Bang'e oket piny e lwet jonabi kama oting'o Elija, kama oting'o o Isaya wuod Amos giri, kama oting'o Elisha jal masomo kuome. Mano janabi ma Elija nowene teko nyadiriyo kane a oyudo puro to Elija nomiye wir kochako luwo wach. Gidhi gi Elija kamano. Kama okwongo ma gichakogo iluongo Gilgal. Giwuotho kamano. Oh, Elija otemo wuoyo gi Elisha ahinya ni yie idong' ka nikech Ruoth Nyasaye oseora nyaka kama iluongo ni Bethel. To nikech Elisha nong'eyo gima odwaro, ne otwere gi Elija nikech nodwaro gimoro. Wan gi tweruok, tweruok e gimoro king'eyo ohala kata faida miyude gino. Elija notwere gi Elisha nikech nodwaro wir nyadiriyo. Gidhi kamano ka giwuok Bethel, gidhi kama iluongo ni Jeriko. Ka giwuok Jeriko, gidhi nyaka Jordan ma gikalo loka machielo. Kanyo noneno uno mano timore kapok gikalo River Jordan. Ka jodongo chung' gi chien 50 ng'iyo kaka gidwa kalo Jordan. Kanyo Elija nogolo nanga mar abola, nangane mar abola kendo nochwado pi. Jordan nowinjo wach ne yo oyudore. Ah, kane gidhi loka machielo, Elija onyise ni to koro nyisa gima idwaro. Nowacho nadwaro tekoni nyadiriyo. Mano e gima samoro notimo ne Siniana kabisa nikech nodwaro loch gi teko. Kendo onni ma Elija otimo o ma Elisha otimo ng'eny malo mane Elija otimo nikech nomiye a double anointing kata wir nyadiriyo. O asomo wach e kitabu mar Ruodhi mar ariyo ang'wen matindo achiel wacho ni chieng' moro dhako moro ma chi liel ma chwore ne achiel kuom oganda jonabi noyudo dhi ir Elisha kotero ne ywak. A to nyiso Elisha ni chwora osetho. To kata kamano, jobendho biro mondo okaw nyithindo ariyo olok wasumbe. Wach ma Ruoth miya okinyi madwa nawuoye kodi jawinjo kata janeno mar Lolwe TV en gowi mar, mar remo gowi mar remo mane thoro yie madwa nawuoye okinyini ne jal manena kata jal mawinja. Dhakoni kodhi ir Elisha to otero ywak To Muma wacho ni en bende chwore ne en achiel kuom oganda jonabi, mago oganda mane rito piny. To kata kamano, gowi okia kata janabi, kata ibed jadolo, kata ibed jalemo, kata ibed ng'ama oluor, gowi nyalo loro simboni piny. Gima diera gi wachni, jali ni achiel kuom oganda jonabi, to Chalo ni ne ok onyiso chiege kata ok oketo joode ler ni nitie gowi manokawo moriyo. Nyadi mang'eny ka ji odhi e liete kuonde miike to joma ta nyasi kata joma timo o ma preside iko kata jodolo ma iko jawega thuolo moro manok ka ipenjo ni to ka dipo ni jal monindo ni nigi gop ng'ato e ema ka mondo jal oting' bade kech ok onego ik ng'ato ka wach moro ywa toke. Ajawinjoga ka jok mata nyasi kata jodolo ma iko jawega thuolo ilano to chalo na ok ondiki to Roho Maler nyisa ni chalo ni chieng' mane ikowo janabi ni be thuolono nowe mak mana ni onge ng'ama noting'o bade ji noling' thi Nikech samoro en wich kuot kiting'o badi kipiro maiti. Samoro wich kuot nomako jogi. Jali dhakoni nodhi ir Elija, Elisha ma janabi to nyise ni chwora osetho to ing'eyo kaka ne en achiel kuom oganda jonabi mane oluoro Nyasaye. To kata kamano jobendho osebiro mondo okaw nyithinda ma jawuoyi ariyo. E piny Luowa, joluo nogo ngero ni wuoyi siro. Samoro inyalo yudo ni jaduong' mar dala otho kata wuoyi otho kosekendo. Wach ma ji japenjoga mang'eny en ni to jal motho ni be nigi dhako. To ka en gi dhako be en gi nyithindo? To be onyuolo jowuoyi? Magi gik ma joluo jopenjo mokwongo. Kech en adier ni ng'ato kata konindo chon to weyo nyithindo ma jowuoyi To kare pod nitie kech ineno kone nyithindego tiwacho ni a a Onyango pod nitie kech ineno nyithinde ma kiny ne chung' kare kanyo. Janabi ni be kata notho to nowe jowuoyi ariyo. Wach ma samoro ne nyalo duogo geno e wang' chi janabi ni. Kech ka noneno jowuoyi ariyogi to oneno chwore. Sama noneno jowuoyi ariyogi to oneno geno moro. Sama noneno jowuoyi ariyogi to oneno ni yawa kata chwora nyo onindo to weya gi jowuoyi ma kiny ne ting' wiye ma kiny ne chung' pare ma kiny ne wach ni a ka ng'ane pod cho waneno kech wuoyi siro ma siro kech to siro ajara to siro weche mang'eny ng'ama onyuolo wuoyi a en to en gi geno kaka ondike e muma ni wuoyi ng'ato onyuolo kapod tin chal aserini ma ng'ato nyalo logo lweny e kinde ma lweny gerie moloyo o sama ne dhakoni odhi ir Elisha To wach mane lit e chunye ahinya en ni kata nyo oyudo yiko dichwo ma be ne achiel kuom oganda jonabi jal moluor. To bang' thuolo manok one jowuoyi morwakore maler kochomo rangach. Samoro pache dekoni ni jogi chalo mobiro e liel kech wan gi joma thuolo jatamo ma gin gibiro kose iki giwacho ni liel kidi onyalo biro mondo ochung' e liel tok iko samoro dhako ni ne galo ni jok mabiro gi biro chung' e liel kaka a chwore be nye jal mong'ere welo nye nyalo bedo mang'eny moko thuolo ne tamo mondo obi chieng' iko Sama ne gibiro ka gia e gate to dhakono pache ogalore ni samoro magi welo mobiro mondo ochung' e liel to ka jogi obiro to chome tir nyise ni winjo jaodi ne nigi gopwa to nyo onindo gi gowi kata ne en achiel kuom jonabi kamano to nyo onindo gi gopwa koro wasebiro mondo wakaw jowuoti ariyo mondo walok wasumbwa a wawuoye gimiluongo ni gowi matin nikech ujumbe madwa nawuoye mar remo gop remo ema abiro lero manok wabiro lamo Yesu o wan gi gope mopogore opogore ok ang'eyo ni jal manonindo ni noolo gowi mane wan gi gope tieng' ding'eny Wan gi gowi ma dhako nyalo ole chama ka en gi wach moro samoro school fee olewo kode gi nyithindo. Onyalo dhi e chama muwuo gi mon ma gin go e chama kanyo mondo ole pesa a to ndikore wach moro ma kata ka kiny otame chulo ng'ato nyalo chung'ne mondo opeye. Wan gi gowi ma ng'ato nyalo dhi olo e bank a to ndiko jal machung' e wachno. Kawuono mon dhi sing nyaka utegi gi gik mong'iew kanyo. Moko singo kombe, moko singo kabat, moko singo nyaka dhok. Ni kotamore ahinya to gigi emibiro usi. Ma kawuono aneno ka jopechogo walo nyaka udi mag ji kech gowi otamore achula. Koro wan gi gowi minyalo chul gi dhiang', iuso dhiang' marwath a tichulo go gowi motamo jal mano ole chul, chulo. Wan gi gowi minyalo us lo a tichulo go gowi mano ol to tamo jal mano ole chulo inyalo us lo ing'ado wi lo malo ati iuso tidwoko pesa mano ol samoro nochak kode ohala samoro ne en pesa mano chule skul samoro ne en pesa ma ng'ato noolo kadhigo nyombo to pesa notame chulo nyalo chuno mondo anyuonde obed piny mondo osolne ogone arambe moro matin mondo ochulne gowi motame chulo. To gowi mane dichuo ni onindogo e liel kotimore, wan gi jamni moko madong' kaka jalni ne achiel kuom oganda jonabi. Nitie jamni samoro mane oywagego manodong' to jobendhogi ne ok gidwar dhiang' kata ok gidwar pesa. Gichomo dhako ni tir to giwacho niya, wabiro mondo wakaw yowuoti ariyo mane oweyigo mondo walok wasumbwa. Gima temo lero godhiambo okinyi sani ka Ruoth oketowa piny, nitie weche moko ma ok dwar chudo mar pesa. Okinyi sani nitie weche moko ma ok inyal chulo gi rieko mar buk mar somo. Wan gi gope moko ma ok inyal chulo kata in gi mwandu kech wach manochomo dalani nodwaro remo mar anyuolano emomiyo idwaro jowuote ariyo dala olung'ore idwa tiek dalani jowuo ariyo ma nyowe ka wuon nyo otho ka sani pok oromo to jowuote ma nyoweyogi ber ma jobendhogi be dwaro nyiso ni en gowi mar remo odonjo iye wawuo kodi in dhako kata dichuo kata ibed jaduong' kata in dayo wan gi miere ma ji wuoke manitie gope manokaw kama owuoye ni jok mane olo gopego nosenindo ondiki e kitabu mar ywagruok mar Jeremia 7 5 matindo 7 ni kwerewa notimo richo mathoth to koro gionge to wan emikumowa nikech richogigo. Okinyi wan gi miere moko manotime time moko mag tura, moko nolos gi manyasi, moko nolos gi binde. En dala ma jaduong' ma kanyo ne nego nyithindo mag jirendegi. Onge mane ineno ma wiye bith masomo ineno ni ibiro ting'o dala moro malo. En jaduong' mane ong'e bilo, onego ji e gweng' ong'eye. Wan gi miere ma samoro ne nitie deye moko mane iro juog wang', moko be iringe piti piti. Gigo sama owuoyeni odong' kanyo ka gope. Joshua wacho niya, an kod oda wabiro lamo Nyasaye. Sama jodongo gi ne timo gigi, ne gichiwore gi nyithindgi te gi kothgi ni gin giseyiero bilo. Wach momiyo sama wuoyeni jaduong'no to nie liel, to kata kamano ineno migogo moro molawo wuok e dhoge e dier dalano. Gima timore kanyo, gope manotim ka, richo manotim ka, gibendho e dho rangajno. Gima gidwaro ok pesa, osetem wilo gino. Samoro en chien ma dhako moro nonegi ma migogo, to ringruok ema noiki, chuny nowiro chieno dalano. Samoro obedo chi wuoyi mano angne wach, to dong' chien kanyo. Dhako moro amora monyuom kanyo en nyaka ofund odhiyo. Nikech ang'o matimore? Gowi ni kanyo machulo tek. Wan gi gope mag kong'o mag mer. Jaduong' ma kanyo nomadhe ka wiye otemo thowe molawore mitaro notho. Oweyo gino kanyo, ogir remo mar dalano. Kata obed nyathi ma wuoyi mogik e klas 8 kata ja klas 5, en omadhe, osechako madho chang'a kech gino gir remo, en gowi michulo. Jaduong' noweye kedeno kamoro, odwaro ng'ama kawo kedeno dhigo nyime. En kong'o mimadho kata gi jadigri, jal mosomo mariek madhomo kisungu, tiyudo ka kong'o goye piny. Mano gir rembgi, gir dalagi, mano gir ojuok, mano gir oyare. En ochopo gowi mano ol to ne pok otiek chulo. Kawuono wan gi nyiri matindo kuonde ma giaye, wan gi chunje moko madayo gimoro kanyo gibendho. Samoro obedo migogo, notemo mondo odhi tedo, obedo dhako mane kore kech, dichuo ka dichuo mane oyudo to ninde maram, nikech wan gi mon ma korgi kech. En dichuo moyudo to ema tho. Dhakono notemo, kata kamano gino nogole oko e reru. Sama wuoyeni, dhakono otho to kama nomako maber onge. Nyithindo to ne en go. Dhako mane opango nyithindo ma wuonegi opogore opogore. Kech en en otenga. Nochamo gwen kosongo. En miya pile. Osetede miere mang'eny. Chuny nodagi. Nikech ang'o? Wan gi migogo be manotho. E rangach kanyo. Notho ka litne ahinya. Keche be nok otundo lekni. Ato nochwado lwete. Chuny nochiero owiro kawuono. Otamo nyako ka nyako mawuok e rangano ok nyal tedo. Kata kitemo teriembi. In jochien dwa mana nitie ba. Magi kuonde midwarie. Nikech samoro ng'ato notho gi pala. Ka nochwo gi pala e ba. Chuny nowiro chieni. Wawuo kodi dichwo. Kata wasigo dagi. Imadho njaga gi kong'o monywandi. Jachien odagi. In ok inyal kendo. Kata ikendo mon we idhi. Samoro en chuny mar gowi madayo jodalano. Rangach miwuokeno wan gi chunje madaye. Kata sani mwawuoyo kuomini, wan gi miere maliete opong'o ma jok mane otho gi ndulume moko be ne jora mane chamo ra ukimi nochamo gi ne gidonjo e liel. En dala mopong' gi liete, kata ka migedo choko tiye, jachien odagi ok inyal dok ket ni iwitori e taon wacho ni ane dwoka gi sanduku wawuok kodi jaduong' wan gi gowi mar remo kata en chuny juogi mar ojijo mar lang'o mar neko momako dichuo moro olokore janeko e taon. Ji ywage wacho ni wuod Onyango olokore janeko. Gino gole e sikul kuma nosome. Kech gowi dayo dalano mar neko nitie moro manoringo manonyumore e pi mane kaka nodere. Sama wuoyo kodi ni chuny nocheno ji kanyo, kata obed chuny mar derruok ma ng'ato noliere tol kech nochwanye wach moro mathin kama nowachne to wachno obedo tora oringo dere e yien. Sama wuoyino chuny nochier inene e rangach odhiambo kidonjo kama tinene e rangach jal manosetho manoseiki mano gop remo en ochieno mana rembgi. To kinyi wawuo kodi niya wan gi Yesu jateko, wan gi Yesu jateko. Joka nodhi ir dhako cha to nyise ni wasebiro, iluonge ni jobendho. Kata okinyi ni wan gi jomibambo, ibandhi kata obed chuny lur dhako in ok iting' nyathi migo piny kech nitie chuny ma bandhe e rangach ma intieno kama ne koti oterieno kata dhok nitie jal manodhi migumba en nok oneno nyathi ileke otieno samoro ileko thuol samoro ileko joma lawi samoro ileko joma ogeng'oni samoro ileko ni wuotho e bur piny matut mano gop remo mar dala ma intieno kech wan gi weche mane otimore chien wach mondik e Ezra 4:15 ni mondo non kitepe mag miere kata okinyini ng'ato onego non kama antie ni gowi mane mabendho ka ang'o ma chunyno dwaro kata obed gi remo ong'e ji wuoyo kuome kech wan gi miere mibandho weche moko mano tim mag remo kata ibed nyako matin nitim abortion kane in e sikul sama owuoyo ni in e odi jochiende otamore ok inyal mako ich kech remo cha ywak en odwaro gowi mano itimo ka ok Yesu Kristo manyalo timoni ng'wono jal mane otho e Kalvari mane rembe ochwer kowacho ni duto orumo en kende ema onyalo chulo gope mag remo mag miere gope mag chien mag ojijo mag lang'o gope ma bang' ji kata gin mag dhier mag tuk. Yesu nigi teko, Yesu nigi teko. Ere kaka iwinjo kinyi dichuo kata wasigo onianoni in ichulo gowi mok awinjo kawacho ni ni namadho kama ne kwaro ok omadho bera bera gino gi remo en ok odwa pesa wan gi keny ma kawuono lweny nitie gima kelo lweny no jaduong' ma kanyo nonego chiege at jowuote be gino wiro dhako osiko mana biro derani dichwo be wacho ni nabiro negi. Ondike ngeche 18 matindo 21 ni teko mar Tho gi mar ngima ni e lep. Gima ng'ato wacho ema timorene. Gima iwinjo iwachono dichuo, chieng' moro ibiro po kitime. Ka jachien tiyo gi gima owuok e lewi, mano be e gima Nyasachwa tiyogo. Wan gi joma wacho ni wan ok wanyal, en onenore ni ok onyal. Moko be wacho ni wan awana gi. Ne kama iketorieno, kanyo mibiro bede nikech iseyie mondo ibed kanyo. Ere gowi miwinjo kichulo kata ok en mari? Nikech ondiki e Jeremia ni kwere nochamo olemo to nyikwegi ema leke dikore. To Nyasaye wacho ni ngero ok chak go kendo Israel. Ng'ato ka ng'ato biro tho mana nikech richone. Ere richo mineno ka pek mano tim gi joma chon mbeleni? Tiwinjo ka gino sandi, kata obed chuny sickle cell anemia, ogir remo mako ni nyathi kuma noaye kia. Ondike Muma mar tij joote 10 matindo 38 ni be ung'eyo kaka Nyasaye nowalo Yesu ja Nazareth komiye teko gi Roho Maler. Nodhi kuonde duto kotimo maber kendo nokonyo ji duto ma Satan sando. Marino mane mineno ka tek Yesu ok nyal. Be ing'e gimomiyo nowal Yesu? Jotelo mathurwa ka kawuono wan e kinde mag siasa, wachomo yiero mibiro yiere jotelo mag thurwa ka. Jotelo mag thurwa ka iyiero gombulu, to Yesu ja Nazareth en kende mane oyiere gi teko mar Roho Maler. Nokonyo ji duto ma Satan sando, kata gino loki neko, kata ogoyi plasta dhako, ok inyal neno kothi. Akelo Yesu ng'ama ler mar Israel mabiro lero gi jochiende piny Gerasio nene sama nonyono yamo japuonj wuotho e pi. Jochiende ma Gerasio oseneno ni dwa chul gop kijana moro, gikelo apaka maduong', apaka tugore e dier nam. Yesu muomo muma dhi. Sama jawar nonyono lo motwo, jochiende ochako go koko, wacho ni wang'eyi ni Yesu wuod Nyasaye, isebiro mondo igolwa ka sa podi. Iwinjo kata jochiende oketo ni sa midwa ni thagri e milele kaka nyako thagore kuom tede e kaka min be done ji dala. Mano chuny dhier, chuny tok, onge ng'ama dwaro ne wadgi maber, kata obed chuny lweny mar nyiego ma ji yanyore e dala. Akelo Yesu ng'ama ler mar Israel manyalo waro dichwo kata dhako. Akelo Yesu Simba wa Yuda manyalo waro nyaka jajuok. Akelo Yesu ng'ama ler mar Israel manyalo waro nyako matin. Akelo Yesu ng'ama ler mar Israel manyalo waro jakong'o. Akelo Yesu ng'ama ler mar Israel manyalo paro janjaga. Kata in jakuo mosemany, Yesu ja Nazareth en kende kende emoting'o dwoko mar ng'ato. Yesu emoting'o dwokoni. Kata rembu rach, en remo ma awi rache. Onge nyako momoko. Okinyi ni akelo Yesu ng'ama ler mar Israel. Kata skul fee motamore, wan gi rangeye machulo gope. Rangach ondik ni onge somo kanyo. Kanyo idware joter gi jobar yien. Kanyo idware jok machwako ni ji changa. Kanyo idware jok mabaro ne ji yien. Kawuono gokinyi ni Yesu nochulo gope te e Kalvari kacha, ema nowacho norumo te. Kata mari norumo, kata en tuo mar kansa, kata en mar remo, kata obed meningitis, mera kata obed okimi, remb Yesu nigi teko. Yie gokinyi, adwa nalam kodi Yesu, adwa nalam kodi geno mar jomolal, adwa nalam kodi Yesu Rabi, adwa nalam kodi jal ma winjo adier ka chunyi opong' gi weche mang'eny. Akelo yweyo, ndik ni biuru ira un duto mujony kendo ugangru mapek mondo amiu yweyo. Okinyi akelo Yesu yweyo, okinyi akelo Yesu geno, okinyi akelo Yesu jamadar, jal moyie Yesu timoni atima, onge wach matek. Kata iyalo kese kot, wan gi jabura maono, kata ji okwedi ogoli oko, Yesu nogur oko mar dala Jerusalem mondo in iduog kare. Ere wach matek, Yesu nitie dwari nyako. Kata tedo tamore, kuonde mitemo iriembi. Akelo Yesu, jal machulo gope manotim chon. Akelo Yesu, jal marembe manokir nowacho weche maber maloyo remb Abel manoywak. Remb Yesu nigi teko, onge wach matek, kata en mana tuo, yie kuom Yesu, kata en ang'o, yie kuom Yesu, kata en ajara gachaya, yie kuom Yesu. Yesu kende man gi dwoko, kata dalau ni piny, Yesu nyalo ting'e malo magole piny e bwo daraja. Onge matek matame. Ting'a ting'a badi kama intie, kinyalo go chongi piny mondo walam kodi. Ka chunyi dwaro warruok, Yesu nitie, jal mano kelo warruok gi nengo. Onge gima nosetame. Kinya winjo dwoko mar ng'ato, kinya winjo dwoko nyaka mar nyathi matin, kinya winjo dwoko mar dhako moro ma jochiende oloro iye, kinya winjo dwoko mar jaduong' moro ma dalo ng'ogo oko, kinya winjo dwoko mar dhako moro machulo gowi mag remo mag wagokni mag wiye mag choke mag ojijo mag lang'o. E nying Yesu Kristo ja Nazareth, we walam kodi Nyasaye. Nyasaye maduong' mar nyalo mar teko, wasepuoyi wawali wamiyo nyingi duong'. Dhakoni ogo chonge piny, chunye lit Nyasaye ka pi wang'e dhi kala kala. Ane dhakoni malo, gole Nyasaye chien, gole migumba, gole Nyasachwa, nyaka ituma galagala mosegore kuome, nyaka nyako ne madwa dhi ode to jochiende odagi ni ok onyal yudo, nyaka keny man gi lweny ni asewuoyo chunje te, nyaka mag gope magalagala. Ane malo Nyasaye, timne jaduong' ni ng'wono. Par kijana ni Nyasachwa matimo ala, ting'e malo Nyasaye, gwedh lwedo Nyasachwa, kaka ondik ni in igwedh lwedo Nyasaye, gimoro amora momulo iwe owuogne kare, igwedhe dalani jateko. Erokamano nikech isechango jatuo, erokamano nikech isegwedho dhakoni, erokamano Nyasachwa nikech isedwoko lamo. Duong' gi pak oduogi nyaka chieng'. Par Lolwe TV, ipar Samo Chola Nyasaye, par ni Kokelo, iting' Lolwe TV malo nyaka joyalo mayalo kate asekete lweti. Duong' gi pak oduogni nikech alamo kayie ni isetimo gik madongo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, an mana wuoyo kodu, iluonga Reverend Taibo Uko, an wuod Nyakach Kandaria, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. An e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Ka in e piny Nairobi ka, tidwa biro kama wantie. Wan but Raila Education Center, piny Kibra. Ka in town, kaw gari namba 8, Railways, keli nyaka Karanja. Ka in Kencom, kaw gari namba 32, keli nyaka Karanja. Wan but Raila Education Center kanyo ema wantie. E kanisa kanyo wan gi idara te. Wan gi idara mar youth, mane foundation mar warruok, wan gi idara mar mine mapuonjo dak, wan gi jodongo matimo counseling, wan gi Sunday school be. King'iyo o program mar Sunday school e Lolwe TV gintie. Nyasaye mondo otimni ng'wono kamoro amora ma intie, kata ichulo gowi mar remo mong'e ni joka ng'ane jojuogi, joka ng'ane jo kansa. Nyasaye nitie mano walo Yesu. Remb Yesu noluoko gik moko duto te. Yie kuom Yesu no to timoni ng'wono. King'iyo piny kanyo ne nembni ga ariyo, go nembni go, wabiro lamo kodi Nyasaye ka in mabor. Nyasaye timo gik madongo kokalo kuom lewa, kendo aseyudo neno gik ma Nyasaye timo. Onge matek kata mari no nyalore. Onge matek manyalo tamo Nyasachwa. Nyasaye mondo ogwedhwa duto te. Ogwedha Archbishop marwa Ogina Maudo Kuto e piny Kisumo, kuma headquarter marwa nitie Polyview Kisumu. Oting'o malo gi bishobe duto mantie, Bishop Charles Okode, Senior Bishop Johnson Ogada, Bishop Henry Okinda. Nyasaye mondo oting'u malo gi vicars duto mantie. Nyasaye mondo opar jaduong' Canon Sedekia Kasuku e piny Nyakach Bungu. Oting' kanisa mar Bungu Dinari malo kod jotelo duto mantie. Piny Kibra, Nyasaye mondo oparna Chief Apostle Orwa. Nyasaye mondo oting' malo kod osiepna Simon Onger gi min ode. Nyasaye oting' malo ahinya ka un e piny Kibra kod George Lawi e piny Ahero kod Mama Helen gi Kamwanda Medical Center. Nyasaye mondo oting'u malo mang'eny. Nyasachwa mondo oparna uduto te. Namba na ne ng'ama dwara en 0727 38 5424 0727 38 54 24. Namba machielo en 07 34 434 126 156. King'iyo piny kanyo inene. Nyasaye mondo ogwedhwa duto te. Warad chieng' ngeso mabiro saa 3 e wang'e. Shalom, shalom, shalom. Achiwo.